rieko kod computer. Mark, bedo ni in jalony e wechegi nyiso ni nitiere pek moko ma bende bedie. Nyaka gi e piny makoro wantiere ge sani nitiere chandruoge mabiro kaluwore kod ng'eyo matut ahinya weche mag lony mag computer. Iwinjo wacho ni cyber crime, nitiere jok moko ma bende luongo ni achudhe moko mangamo miluongo ni hackers. Gin gidhi to gingamo kata mana tudruok e kinda kodi kasto gigwenyo koro giserocho kindwa ma kata kapo ni ne wan joma nong'iyo to ka koro bedo yie mane in godo koda cha koro dok piny, yie mane an godo kodi dok piny nikech jomoko ngamore. Magi tinyalo rakruok godo nang'o mondo samitiyo gi lony manyasani ji bed ni en kamomiyo arita makare ma chenro nyalo dhiye mayot kendo kata mana jok ma bende yudo hinyruok kokalo ka bende orit ratiro margi. Bati computer kik bog ng'ato. Computer en machine moketi makopo gima dhano dwa timo to kete e yo mayot kata yo mapiyo. Mane e tich computer. En obwongo mar dhano makoro konye timo gimoro mapiyo. Timo gimoro mapiyo gima ne dwa timo cha. Manyiso ni en ok onyal tami tim jore. Kani in jakuo to pod inyalo tiyo gi computer mikwal. Kani njore podi nyalo tiyo gi computer mitim weche ni mag njore. Kika kiera ahinya dogi neno ka seche moko bende wawacho ni mondo mi oyaw server hope ni ok obi donje weche go. But kata mane siasa ka kata mane yiero iyudo ka computer nyaka timago nyaka tigo. So computer en machine ma kao rieko ma dhano ni godo to ketone e yo mar haraka kata yo moriere mapiyo. Manyiso ni koro kata kama nyine dok kwele bank, ne dok kwalo pesa bank, kotiyo gi yor computer, to nyalo yudo. Mano bende koro kela e yo moro ma adwaro wach machielo miluongo ni cyber crime. Cyber crime kata njore me kor lwasi makalo gi computer. Jokuoge bilago bende nitiere. En gima kata engimawa ma onge computer, jokuoge nitiere. Koro kamora mora mangima ni nitiere. Jojendeke bende nyaka bedie. Koro mano ok dimi wabed ni waluor. Nikech e kuma gintiere no to kanyo bende mantiere ji kaka wan mang'iyo ni to cyber security ilongo ni arita kwe mar kor lwasi e mbui ka kanyo bende nitiere machiel kuom kembe matiyo negi ma ilongo ni Cyber Security Institute bende nitiere kanyo ma jok mobeda beda gin ng'eya ni to baticha ang'o motimo dipo ni otemo mondo mi okaw pesa mare bank so dipo ni dwa chocho tudruok mantiere kind matunga gi ng'ane nitiere na jok mobet ma mane gi magisomo kende gi magitimo. Koro kamora mora kik ng'ato bet gi luor, kamora mora ma computer nitiere, kamora mora ma timbe go nitiere bende jolony ma mano e gima gitimo e gima ging'iyo. Mana kaka nitiere police kata jo security mang'iyo ni gige ni kik kethre kata ng'ato kik timni marach kata ng'ato kik hinyi. Samoro wayudo ka jomoko